wang mopogore ni neno kanyo jata chenro mano mar help Geoffrey Munari kanida dhoge nowacho ni gimomiyo ni omenda ma kama nyalo bedo ni duono achiel kuom okenge mabende nowacho reason number 1 wacho ni kwan mag jopuonjre osebedo ka medore e higni go duto te nikech sani ng'eni help ok chiwne mbalariany kende ichiwo nyaka TVETs mago kuonde tiegruok mopogore opogore. Number 2 owacho ni nitiere jok mano mi help nyaka rom ga jok ma nyaka sani pok ochulo nochiwo kwan makamano mana ka nyalo ng'iyo iwacho ni gintiere koda nok mar omenda kaluwore ni ji mano maromo 293,122 pok ochulo help nyaka sani to gitamre nang'o wang'e nitiere nok mag tije nyaka sani nyaka rom ga jwang' e kinde mamoko machielo mabende giwacho ni nitie kaka students mathoth iwacho ni kwan mag jopuonjre mathoth bende ikawo e kuonde tiegruok mopogore opogore. Austine, reasons go king'iyo gi duono mar omenda makama bende gi adapt. Erokamano, an gi pacha ing'eyo ni help en wach kwan mar pesa wanyalo bet kwa ng'iye e yore mopogore nikech paro bende wapogore godo kaka ng'ato ng'iyo gimoro but gima ng'eyo ni kata da bed ni en kod ng'ikruok help reason magichiwo maduong' mar ni student koso chulo pesa no sama gitieko should not be the major reason nikech joma chudo ng'ato ok nyal tieko skul to chule dichiel te dichiel to kaluwore gi the population mamedore mano ni e government plan ging'eyo ni we are admitting student maromo kama we are expanding this coverage gima ng'eyo kata maneno en wach mibadhi ema gowa piny gini onego bed ni e yo mayanga itimo ne auditing nikech kata mana manyocho som budget mar higa ma wantiere ni kanyocho ket jatend omenda manyien ni yudo ka giketo pesa maromo siling bilion 36 mamano kodonjo kanyo nitiere kaka nodhi reduce debt oduoko gowi ma joka tiyo godo piny koro nyiso ni kata da bed ni gowi nitie to nitiere gik moko ma nyaka dhi nyime to kwan mar joma ok dhi kose iyudo ka ni malo machal ka gima pesa cha moket kacha cha odhi kanono koro nyaka wawinjre ni to university funding model ni e buggi mar nonro gimbe gineno ni challenge biro nikech kiwacho ni help koso ni nikech duoko tin to kare university funding model to pesa koso nang'o nikech help onego bed ni ng'ato kotieko to duoko to kisego kwan ni ka ng'ato tieko to duoko king'iyo a span of higni 4 ng'ama ni chako go mokwongo ni e higa 3 to pod en gi gowi eto to korido kete excuse mane university funding model oket malo nikech an ok ane richo mar pesa manyocha wan godo kaka ne model marwa utiyo an kadonjo e university e mbalariany ayudo pes help ni ber mare mokwongo ni oyudo ka chien nok ber ne rach kabisa koro pesa ni samudonjo ni inyalo chulo godo ot mar kamidake nikech ne ok anyalo afford kode hostels hostel ingini dwaro reliability kabisa ni nyaka to chul but kidak oko sometimes iyudo kaka kumidhi dak geto to i negotiate gi wuon kanyo koro iyudo ka pesa cha o supporta emomia adhima aketo sinani matieko skul to king'iyo ni pesa mane wachulo kucho mabende ne pod miyowa problem for private institution kaka kumana iyudo ka you only pay 52,000 but public universities you pay 28,000 to 26,000 annually sani to mane mapod ne chando janyuol aparo ni mipango mar sirkal gi new university funding model gi scrapping help loan and strategically mondo reduce birth rates mondo ng'ato afford mana puonjo nyathi adi achiel akani nene